Komachielo en ni ogai mar ojende Bujidong Luo Peter Otianga bedo jiwo jotelo mag siasa mondo mi koro wek bedo ni gitiyo gi kweth mag ojende mag jenzi e bago ng'anyo e kaunti ma Nairobi kanyakla kod kauntis mamoko ma pacho ka. Otianga ywak ni jotelogo mag siasa koro tiyo gi ojende ma yulo maonge kod tich kendo gionge gik malong'o ma ginyalo timo ka koro jotelogo tiyo kod gi chwalo ajenda megi mag siasa. Kowuok e kaunti ma Migori, jafwambo marwa Jojuma giler mathoth e wachni. Ogaino mar Weboro kuma Luo Council of Elders Peter Otianga wacho ni koro giseyango ni moko kuom rawere kitiyo kod josiasa mondo koro bag ng'anyo e pacho kae. Kendo ayudo ni kare koso tis nyalo miyo nyithindwa nyalo donjo e weche mag andak. Ne gino donjona malit kabisa nikech ne nitie jomoko manokawo nyithindwa gi odhi ogolo kuonde ma gidake kendo iyudo ka nyithindwa gi obiro timiyo gi siling 300. Ng'ama odhi omanyo gi ni endi iyudo kodong' gi pesa turi. Otianga wacho ni rawere koro nyaka theri kod josiasa ma bende koro miyo gi mana pesa moro matin mondo koro gi bag ng'anyo ka wacho ne gine maginyore sama koro koko wuok. Owach ni okomor ni ng'anyo bende nyaka sani kodhi nyime pacho kae ka otende kod tho mar Albert Ojwang. Rawere ema koro hinyore mokalo ka thothgi isiayo kod josiasa. Daher mondo mi akwa we utiyo gi nyithindwa and jomatindo wawe utugo gi ngimawa. Ngima en gima iyudo dichiel, ngima ok yud diriyo. Sama hinyruok makoro makore ma nyithindwa hinyore mang'eny ma thothgi moko maki, ere kaka dhi konyore kano kae. Daher mondo mi awach ni owe ti gi nyithindwa e yo moko winjore ni kata mana maandamano ok watamore, maandamano to ber. Ogaini mar rawere wane ng'anyo ok rach, kata kamano ber ka itime kod kwe. Ka bende jogo bende koro dhi kuondego mag ng'anyo ging'eyo gimoterogi e chenrogo mag ng'anyo. Owani maletimo kuom joala osito mandu mopogore opogore nikech jogo mag ng'anyo mathoth gin rawere osemonjogi kendo koro kwalo mwandugi. Wami sirikal thuolo, wami sirikal kinde mondo mi IPOA manosechako timo uchunguzi cha mondo tim kaka dwarore. To nyithindwa advice manyalo miyou, abedo kodu kendo awuotho kodu, tanenou, daher mondo mi akwau wadembre uru. Kenya ni en kenjwa waduto. Kwa ketho Kenya to wakethore wawegi. To kendo ka ok wanyal timo biashara iye ka, bende kik wabed gi mor ni wademonstrate mondo kik jogi tim biashara.